wach mar jo-UHC en wach ma osechandowa e kinde mang'eny, nikech iko omenda mokalo ne wabago ng'anyo kendo ng'anyowa ne wabage kwa kwayo sirikal mondo oyie olok orak mag jo-UHC mondo gibed orak ma ongirore. To ma ne gima nokochakore iko omenda mokalo mar 2024 gi 2025. Nwachake 2022 kane jogawa ma jo-UHC osetiyo kuom higni 3 mano nego bed ni koro nimiyogi orak mongirore. To iko omenda mokalo noero ne sirikal oyie mondo ochor osach jo-UHC mondo oromre gi osara ma SRC oketo nonego bed ni ichulo ji e pacho kaendi. Koro bang' mano ero kane gisechoro osara ni, to ne wachako wawinjore kodgi ni kachakore tarik 1 dwe mar 7 higa mar 2026 to ne gidhi miyo jogewa ma jo-UHC gieki orak mongirore. Mano ne luwore ka orak mane gin godo nonego bed ni rumo tarik 30 dwe mar 6 higa ni eri. Masani kaka wawuoyo ni eri jo-UHC onge orak mora mora. To bedo maonge oraka mano hinyo ngimagi e yo machalo nade kaka jotije matiende ni ka gionge oraka gitiyo ang'e ni dwe mar 7 ni gitiyo bende gintiere kod surety kata gintiere kod yie ni gibo bedo ka giyudo sara margi ma koro orak margi noserumo. Ok gidhi yudo nikech asetimo luwe moyudo karana ka migawo mar thieth mochung'ne gi Honorable Aden Duale giloro payroll kawuono, to jogewa ma jo-UHC onge payroll, mang'iso ni ok gidhi yudo osara e ginene ma dwe mar 7. Ma emomiyo koro wadhi bago ng'anyo nikech ok onyal bedo ni ji tiyo to osara ok gidhi yudo, to pesa gi to nyocha oseketi gi gine od bura maduong' e budget. Koro wan gima wapenjo ni to en ang'o mamiyo loko orak mag jo-UHC gieki bedo matek? To en ywaruok mane? Kane wan gi higa achiel mokalo chande, gik masani eri governors wa wacho gieki nonego bed ni giwacho gi e higa mokalo to gitieko gimoro